Jatugo Chinua Denge ne odoko jatugo masulwe tuke chess mag Kenya National Youth and Cadet Championships mano bagi skul sekondar ma Mangu bang'e do loche kidienje ariyo mag tukego. Deng ma jahigni 15 kendo wuok e skul sekondar ma Lenana noyudo loche kidienje ariyo e tuke ma Hawiye kendo yudo points ariyo kolaro dhi fueyo bandech Kenya e tuke mag pinje maoko. Jatend riwruok matayo tuke chess pachoka Chess Kenya Bernardo Anjala onyiso gombo kod hero mar riwruogno mar miyo jotug Kenya thuolo makare mag tukego e piny mangima seche ma piny Kenya ikore golo jotugo marang'iny margi ni malo kendo inyalo pim kod jotugo mabeyo pinje maoko. Golo mar jotugo 11 madhi fueyo bandech Kenya ibiro tim e yor round robin. Going forward, I would like to get 6 points to qualify or 7 to be sponsored by the government of Kenya. Today's games were not hard. I'd like to win the rest of my games. This is the championship that we are using to select the national champions and the best players who will carry the national flag in a number of international events. We have Africa Youth Chess Championship, which is coming up in the month of May. We expect that Kenya will maintain its dominance in the championship, where it won last year. And also, we want also to identify players who will fly our national flag in the